En tho gi kuo ne President William Ruto ma chuno ni gini gi ji mopogore opogore mosebedo ka kwede obed jo KEPSA, obed jo Kenya Manufacturers Association gi kweth mopogore opogore. Victor, ing'eyo ni ne ok en tho gi kuo, but ne nitiere gik mane inyalo tim. Mak mana ni jatend piny kaka en kinde duto wacho ni gima ochuoyo e wiye, ochomo ga tir kaka ochomo ni. Mak mana ni kawuono wang' ni odwa leng'e matin. Nikech Victor, king'iyo gik ma lipot ma nyowuok nyoro jaod bura aparo ni Majuja Kaimburi nyowuok gi weche moko ma kendo nochako buogowa nyoro ma oketo wajumbe ma nyocha ne ogoyo yes ni kama tek. En jaod bura ni nyowuok oko mowacho ni josiasa kata wajumbe ma nyocha ne ogoyo ombulu mar yes nyocha ne omi mit bilie mar milion 2 mjumbe ka mjumbe mondo mi gigo yes. Kata mondo mi gipuodh paro mar chik ni chieng' tich ang'wen. Mak mana ni wapenjore ni pesa ni noa e ofuku ng'a. Koro sama ipenjo ni to en tho gi kuocha. Nyocha ni iwinjo ka ndalo achiel chieng' ma wajumbe ne goyo ombulu ni to jatend piny ne nitiere e gwenge ma Meru kocha. Tiwinjo ka ojiwogi mondo mi gikal gino mapiyo piyo mondo jo Kenya ochak yudo ndara. Ojiwogi mondo mi gikal gino mapiyo piyo mondo jo Kenya ochak yudo stima gini gi gik mane owacho ka. Koro bang'e ichak iwinjo ka jata Musalia Mudavadi. Iwinjo koloso kowacho ni ponono pend chik ni ok okalo, kata finance bill ni ok okalo, to gino dhi chalo gi a vote of no confidence. Paro mar onge gi yie gi piny owacho mar William Ruto. Ma mano to pache nikech ineno ka en bende jo Gen Z nyo wacho ni en ghost worker nikech ing'eyo ni ofis mar ofis mar Mudavadi no onge chik. Koro ji ne wacho ni en bende kaka ghost worker nyaka orit tije. Mak mana ni kata odoko ni ombulu kata paro ni dine bed ni oloyo kweth mar sirikal to ne dhi neno ka gima sirikal nigi yom yom moro. Taparo ni nitiere kaka sirikal ne nyalo timo gini e yo mopogore. Mar neno ni kata odoko ni gini kalo to nitiere kaka ne ginyalo winjie paro. Nikech Victor, gimachielo ma wasebedo kwaloso ka en wach miluongo ni public participation. Kendo aparo ni en gima isebedo godo e twak malach e Ramogi Baraza kocha kinde ka kinde. Kaka wanene kae kidienge te. En gima iluongo ni public participation. To kare pach jopiny cha ikawe akawa ga mar oko chieng'. Jopiny iluongo aluonga mondo mi owuog oko ni mondo mi gilos alosa to pachgi gi ok ti. Koro gima nye buogowa ni to wajumbe ma nyo ogoyo yes gi. Ka nyo gini bernegi kama to kare milion 2 to nyo gikawo nang'o? Nikech mae ok en gima owuok kuomwa, achiel kuom gi mawacho ni nomigi milion 2. To pesa ni omigi kapok gidhi go kura koso tok go kura? Mano to koro ok giwachnwa, to pesa ni nomigi mondo mi gigo kura. Nikech wang'ni bende ne gi wajumbe odwa kawo nengo malo matin nikech ing'e ni chon nyocha gikawo nyaka siling 10,000 e icho kocha. Nyocha gikawo nyaka siling 20,000, wang'ni nyo gidwa ng'awe malo kabisa. Aparo ni mae emomiyo nyiso ni gini bende ochuno jatend piny. Koro aparo ni gini bende keto jatend piny kama tek. Nikech kata mana nyoro king'iyo kaka ojaidho ga wi gari kowuok otwak gi jopiny e chirni mopogore opogore. Nok otimo kamano. Nochuno mana ni odar kode gi lep lep ka nyithindo go joduone pi. Koro aparo ni piny owacho ni kama tek lakini gidonjie kendgi giwegi. Mae emomiyo iwacho ni Victor, igoyo ngero ni rieko loyo teko. Rieko loyo teko. Inyalo bedo ni iparo ni idhi tiyo gi teko mang'eny, lakini kibedo gi rieko to inyalo leng'ie gik mamoko. Koro mae monyisi ni to tho gi kuo manyo ni e gini. Nikech koro gini bi ing'e ni oketo wajumbe kama tek Victor. Nikech wajumbe manyo ogo yes ging'e ni koro chuno ni gidak mana Nairobi ka. Nikech gweng' ok dhire. Ni ineno kaka koro gweng' chalo. Gweng' ok dhire. Dine en gima ber to dine ok obedo kaka no obetie ni. Inyalo paro juma achiel bende ka ncha ne pod gini ok ochopo ka e. Paro ma jo Kenya ahinya joma tindo nyocha ne oro messages e simbe wajumbe gi, e simbe jotelo gi, ma ncha ne ginwang'o simu migo agoya koni, simu ma ioro aora mi mjumbe achiel wacho ni ginwang'o messages, ng'at achiel oyudo messages chiegni 3,000 ote machuok. Ere kaka inyalo yudo ote machuok 3,000 koya kuom jopiny e simu achiel to pod idhi go yes. Koro magi gin wajumbe gi mong'eyo gima nyomiyo giyiengo gini, jopiny bende koro neno gi giwegi gik manyo otimore e od bura. Mokwongo wajumbe ma wuok e piny Luo manyo puodho paro mar